idhi kamoro to haya ne ndege, chulo ne ot moninde, chulo ne jotichne, chulo ne sani kanti duma kata sponsor gi masani Uhuru Kenyatta. Miyo gi mana moringo momidhi chieng'no sami miyo tioro nyako cha iluongo ni ng'awa, iluongo poro njoroge mondo dhi kodu mondo ng'iyani to bi yenyo, koki yenyo to kinyo kuminyi. So he can't go anywhere. Matiang'i tineno ka nyo wacho kende ni en ol nikech kodhi kata supermarket kowuok to jopiny dwaro ni miyagi moro mondo awach one time. Nito koko wacho to jogo wacho to tam. Omiyo en okiano timre nade ka nyipenye to daki campaign. Kijana miluongo ni Sifuna and the most ill-advised. And I was in ill-advised. Kanyo in a secretary general of the second largest party. Mano lose mana general election with 200,000 votes. Mose bedo bid since 2006. Manage structures. Ma in as secretary general, in a manyo in administrator ma structures ge. Ti work to onge bath lungo ni the central committee mi work go. You work kendi. Onge bath NEC mi work go. Onge bath national governing council mi work go. Onge structures mag kaontis mi work go. Onge structures mag constituency mi work go. Onge structures mag polling center mi work go. Tiringo ga idi chiro kichunge chiro ti wacho ni mimi ndio Sifuna. Mimi Sifuna election ok law gi theater. Election ni lawyer gi organizing. And organizing machine no odong e ODM under Dr. Oburu Dinga. And the structure no Emory already the structure manyocho win election in 2022 ma en under President William Ruto. It is a big machine maonge kamanyalo. Wakili sani samargi mar ndiko duond bura margi mano malinda mwananchi kato bedo ni sani podi ochungi samargi oserumo kose podi gintiere kod thuolo mano ma ndiko duond bura machielo. Ndiko duond bura okay ni wuok to udhi utero gini. En ni nyaka uyud namba moromo mudhi uyud the first registration. Okay? To the first registration kore kichaki mi uthuolo ni wuothe uru at 24 a minimum of 24 counties. Mondo yud a minimum of 2,000 people. Mabedo members mag chama no. Ma gigi nyaka kel mabedo verified. Uya officers kuonde go te majo the registered political parties bi mondo ongi officers go. Ka kinyal chopo level no to kinya bedo registered. Omiyo ka ng'iyo jogi ka only iwacho ni ginene reserving a name emano ginya paro gin giparo dhi miele chiro ka reserving a name manyako dhi owegi ang ne gi organize party magi gine in the few months modo ok ginyal. So my view any time osekalo negi the only thing magi nyalo timo en ni ginyaka nyiewo briefcase party moro mano osebedo registered mondo gidhi go e ballot. But the briefcase party no mondo gibuilde gilos the structures is almost impossible. I can tell you nyoro kanya riembo kwa Kisumu ay mak paro no gi kanyo matini gi sanu adhi yo madunda ngeni dina ka chiel go dede benen tere kod paro mane gi gom chwalo wako yo madunda nyakwara